OIMORE erokamano kuom yudo thuolo makende mar tudri kodwa e Ramogi TV weche manyien mago OIMORE kuma bende pod obila medo nono kendo manyo ringre jogo mabende nowito ngimagi kendo noiki e bungu ma Shamakolo mano e county ma Kilifi. Kamano bende wamedo menyo ni weche mag dongruok ahinya mago magedo mag apeni ma pacho kendie weche mag siasa katoke kanyero e chenwa makawuono mar mine wacho dibed ni in miyo kanyero ine pau fuambo kata dibed ni igombo mar donjo e pau fuambo wang'iyo kanyo thuolo mar fuambo ahinya ne joma mine pacho kendie kikibed mabor ne weche gi e kind mamoko mago mabende wamiyo peko dembo masani gin magi. This is worse than the Wagala massacre. From our estimation, this is worse than Yala. This is worse than Tana River. Obila oyudo ringre mamoka par kod ang'wen kawuono e bungu ma Shakahola e county ma Kilifi. Haiwezekani ya kwamba baada ya uchaguzi miezi 6, 7, 8 bado tunataka kurudisha hawa wananchi kwa mambo yetu ya viongozi. Jatend piny William Ruto medo seyo kweth mar Azimio kowacho ni okoikore mar donje siasa mag pogo lemo. Kaka neno biashara kaka dhi. Okagomb dok kuno. Ingeni kuno nadak kibati. Nadak from hand to mouth. Jok mane odar Kibra e boma ma Nairobi ochako ngima manyien ka gitimo ohala kod pur e gwenge makaluo. Machiegni nyinga Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno parni ote magi bende ichwalo nwa kokale yor ote machuok namba wa en 236000 bende iluwa e Facebook page kanyakla kod YouTube mano kanyero Ramogi TV. Ringreji mamoka par kod ang'wen oyudi kendo e puodho mar Paul Mackenzie e gweng' ma Shakahola county ma Kilifi e seche ma chendo mar kunyo liete odonjo odiochienge mar 2 kawuono ma kelo ringre duto mosekuny nyaka ji 21 chakre odiochieng' manyoro. Apisas ma bende tayo chendo noero kwayo kony kaluwore kod pek mar tich kod lach mar aluora magitie. Sifros Okinda nigi mathoth. Chenro mar manyo ji mane olal kaluwore kod puonj din magalagala ma Malindi koro lokore chenro mar kunyo ringre lowo malachne romo e Kamiaboro. Odiochieng' mar 2 ringre ji 14 nokuny e buche 7. Bura achiel ne ni kod ringre ji 5 kamoting'o nyithindo 4 kod 100 miparo ne gin anyuola achiel. Bur mar 2 noting'o ringre 3 ka buche 3 mamoko noting'o ringre 1 moro ka moro. Tok tieko kunyo e aluora mokwongo, apisas go nodhi nyaka e lo machielo kama wachore ni nitiere gi liete moko 26. E apedhano ringre ji 4 noyudi e buche 3. Ma chopo kwan ringre duto mosekuny kawuono nyaka 14 ka thothgi gin nyithindo. Katika kaburi moja kumepatikana baba, mama na watoto 3 ambao tunashuku kwamba ilikuwa ni familia moja. This is worse than the Wagala massacre. From our estimation, this is worse than Yala. This is worse than Tana River. Yale ambayo yanafanyika huenda hata wale ambao wako karibu kupoteza maisha yao wanauawa na wenzao ili waonekane ni kama kwamba wameweza kutekeleza. Apisas magriruok ma ok mar piny owacho wa Kiafrika koro kwayo kony kowuok kuom jokanyo mamoko kaluwore kod pek mar tijno. We are calling on a multi-agency team to come here and comb this 800-acre land. The DCI homicide team are doing excellent work and they should be allowed to continue with that work. But the police, they need support to comb this 800-acre piece of land so that we can rescue more and also, maybe unearth more mass graves that could be in any of this area that we are in. Nyaka sani ji 29 osetho, 21 gin ringre ji mosekunye buche, ka jomoko 8 noyudi e bungu ni kotho. Ewi ma jotend riwruoge makedo ne ratich oganda koro dwaro mondo piny owacho oket chik mabiro gayo jokristo kuom puonj magalagala kaka mano mar tweyo nyaka tho. Puonj mabende itudo kod jayalo Paul Mackenzie ma osebedo ka chwalo yie mare e aluora ma Malindi. Religious institutions, every church, every mosque is regulated. We can't have people who just wake up one day in the name of a calling to, drive people
on a suicide path. Every church, every mosque, every temple and synagogue must belong to a registered, structured framework. Simfros Okinda, Ramogi TV. En wachno mabende pod medo nyuolo paro mopogore opogore kaluwore koda kwana joma bende osetho moiki to onge ng'ama nofwenyo nyaka gi kinde machalo koda ma. Wageno ni pod ibiro med none kendo yudo duoko ne wach makamano. Kawadhi nyime en jatend piny William Ruto kwayo kweth mar Azimio mano One Kenya Alliance mondo miye thuolo mar tiyo ne jopiny kowacho ni okoikore mar dhi nyime kod goyo siasa mar chugo lemo ne jotelo. Jod bura mag Kenya Kwanza bende wacho ni jo Azimio ok bi chunogi kod twak ewi weche ma ok gidwar. Kaka Chris Owino leronwa, jod bura okwayo jatend piny mondo kikie chindo mora mora mano mar baro piny owacho mare gi kweth mar Azimio. Abila kumsahau jatend piny Dr. William Ruto osingo mathegore kod weche mag siasa madhi nyime pacho kae kendo keto mahino gi duto chenro mag dongruok kaachiel gi duoko piny pek mar ngima. Mimi sitakuweko katika hiyo mpango ya kuendelea na mambo ya viongozi. Mimi kazi yangu sasa nimeajiriwa na hao wananchi niwapangie barabara zao, hospitali yao, mambo yao ya kilimo. Ruto oparo ne jo siasa ni kinde siasa ne orumo tarik 9 dwe mar aboro higa mokalo kendo kwayo gi mondo gitine jo piny kar siko goyo siasa. Haiwezekani ya kwamba baada ya uchaguzi miezi 6, 7, 8 bado tunataka kurudisha hawa wananchi kwa mambo yetu ya viongozi. Jatend piny odok ne piny owacho mar Kenya Kwanza ewi seyo kaluwore kod pek mar ngima ka olero ni piny owacho mare oseketo chenro mopie mar reso uchumi kaka miyo jopur mbolea kod kothe e nengo mogonyore. Tulikuta bei ya unga ikiwa 230. Saa hii ilifika by last week 170. By this week tukienda mbele mutaona bei tofauti tofauti tukielekea mbele 150 ikiteremuka. Ruto onyiso geno mare nengo chiemo kaka mokwon dhi dok piny e kinde mabiro ka onyiso Azimio ni ng'anyo ok bi kelo fung'ruok ne jopiny. Njia ya kubadilisha Kenya na kuhakikisha kwamba chakula inapatikana sio kuweka sufuria kwa kichwa na kwenda maandamano barabarani. Ni kuchukua mbegu na mbolea uende uandamane kwa shamba yako uzalishe chakula ndio tupate kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Siasa mag Azimio kod Kenya Kwanza bende okodong' chien ka jo Kenya Kwanza oramoni ok gibi loso serikal mar barua bar kod Azimio. Mambo ya nusu mkate, mambo ya handshake, mambo ya BBI, lakini mmesema tujadiliane. Jo od bura mag Kenya Kwanza mane oteno jatend piny e limbe mare kaunti ma Meru osingo mar chung' kode ka ginyise mondo chung' kar tiende ewi buok ma ikelo kod Azimio. Wewe ni president wetu yule tulichagua, na wale watu wanakuletea nyoko au watu sisi tutandikwe na wao tukiwa raia. Wakisema hakuna nusu mkate, wewe kaa na ile upanga ulipewa na Uhuru Kenyatta na usikate mkate. Huo upanga ulipewa ya kukata mkate kidogo kidogo ya kila Mkenya, lakini sio mambo ya viongozi. Jotelo gine loso e kar chung' od bura ma Gembe North e kaunti ma Meru e kinde limbe mar dongruok ma jatend piny e kaunti no. Jatend piny oyawo ayanga chenro mar kongo apaya ma Kaelu Kamkunji Mauti mabor ne romo kilomitas 12. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom MCAs auchiel manorwako jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare kaunti ma Migori dwe mar adek mar higani ywak ni gocho oromo korgi kendo sani gidak kod luoro mokalo. Moko kuom MCAs nomonji kod moko kuom ojende e magawa moro e boma ma Migori. Jojuma nono wach monjno. E kinde mar higni 10 mokalo, od bura ma Migori humbe ne odhi malach nikech koko ma kinde ka kinde ka opogore kod dhao mane wuok e kind MCAs. Bende kweth mag ojende ne omonjo od bura ma Migori kendo ne oketho chenro mag od burani. Koko mane onenore e od burani ne iparo ne dhi rumo tok yiero mar higa mar 2022. Kata kamano podi ka penjo maduong' en ang'o makelo koko ma kinde ka kinde.
Oyiero ni mondo watim oversight. Oversight simply means the ing'iyo the processes mowinjo bende luwo kichik ka bolugi. Two, ing'iyo ka bende pesa mar jopiny otiyo mang'o maber. So I try to think that this governor does not want MCAs mar carrying out their mandate of oversight effectively. Koro nikech gin jok mong'iyo gi dhaw ka gigore kendgi ma en tim marach kabisa, to moro gi ahinya ka giluongo nying governor kata giluongo nying executive, nikech ok ginyal yie ni gin ema gitimo kethono. Tarik 27 made mar adek mar higani, MC Manoth Kanyamkago Jojo Mamba kaachiel kod manoero ma West Kanyamkago Peter Mijungu ne ogo e laro mar od burani kod mokuomo jende ka bende MCS gi osetudo monjgi kod limbe ma jatend piny Kenya William Ruto mane gichope e kaunti ma Migori. Ne onge makosa mar bedo ni Ruto nobiro uriri ma wadhi warwake. Wanyalo pogore neno kata e siasa, but ok wanyal approach siasa wagi pogruok wa e yor lweny. Omiyo ka gin gi dwaro moro ire kata dwaro moro kauda kata yiero president, gidhi gimanya gin thuolo. Assembly is a protected area. To ka koro goons nyalo biro ma attack ng'at within the pledge, you can never say that you are safe in that assembly. Tok limbe ma jatend piny Kenya William Ruto, MCS auchiel mane ochope limbe mare ma oting'o Limo Bonyo mar North Kadem, Jojo Mamba mar North Kanyamkago, Eunice Odi mar Central Kanyamkago, Collins Osewe, Peter Mijungu mar West Kanyamkago kaachiel kod Norman Ogola mar East Kanyamkago ne ogol e mokom committees e od burani. Member mar County Assembly mora ma Migori County ka ma ok winj policies mag ODM igolo ei committee. Mane gima ne ODM owacho. Tiende ni obedo whipped. Tarik 19 madweni, MC ma West Kanyamkago Peter Mijungu kod nyawadgi ma North Kademo Limo Bonyo ne ondiko dhogi ka obila ka giwacho ni ne omonjgi kod kweth mag ojende e magawa moro e chuny boma ma Migori kama orikonegi budhe kod moko kuom jowetegi. Walk downstairs, so ka gik tayudo ka nitie a group of men ochung' e dhot. Achiel kuom gi already nene gi mask oseuma wang'e. Then achich nyaka bene ka ntiere wach. So very fast atemo ni mondo akadhgi mondo awuogi. To sama wuok ni ema gichako ni huyo matek kabisa mayombogi ma donjo mane od miyo moro. Ayudo ka dhono ni nono ema donjo to koro miyo ni jogi nega to waloro dhot. To gibiro kanyo to hawi maber ni ne ntiere mudho. Moko lawo lemano. Then one an gi Mheshimiwa Norman Ogola ma East Kanyamkago ne waringo ma wachikore from the balcony across the fence from the first floor ma walwar piny kocha. Actually winjo ne giwacho ni ne gineno security mar governor kane nitie kanyo. Ng'ama wacho no to ok owacho ni security nogoye, owacho ni nonene anena kanyo. Kwani ng'at mineno kopo ni nene adiere en makosa mane kani nene. MC ma North Kademo Limo Bonyo nodonjruok e kiny monjni. Koro in that process nadhi ne mondo akaw gacha to gichako lawa to moro no ochikona. So sama ochikona no karingo no to aringo ka I lost the balance ka tadhi agoyo go kane piny. Ata bed ni giseyo governor ma Migori chilo yako kuom midhiero magi kalie oshilo to koramo donge tudruok moramora. George Juma, Ramogi TV, Migori. E wach mar dongruok en ni nok mar omenda othiro gedo mar ndara matudo boma ma Kisumu kod Chemelil nyaka Muhoroni. Jodak ywak ni digni mar gedo mar ndara no bende duoko chien chenro mago mag dongruok. Edwin Okoth nigi lipodno. Ndara mar Kisumu, Miwani, Chemelil nyaka junction ma Muhoroni kod Kipsitet otudo counties adek ma Kisumu, Nandi kod Kericho. Bang' thuolo malach ma osebed ka ilose ne okethore mathoth weg nyamburko ne watiyo kode. En barabara ma potholes. Customer kwa tingo to ywago buru koro mono kata yudo tich, lakini wan gi geno ni kolose maber wabwo yudo tich. Ukiendesha gari haufurahi kuendesha gari kwa sababu ya ile potholes, gari kuharibika, maintenance inakuwa juu na vile spare parts ziko juu. Kwa hivyo mimi venye naona barabara ikiendelea kutengenezwa, nashukuru Mungu kwa sababu itakuwa
kazi rahisi kwetu sisi kama madereva. Pia itapunguza ajali kwa sababu tunapoendesha katika barabara hii tunapata kwamba unapoepa pothole unapatana na mwingine anakuja head on, mnagongana head on kwa sababu ya kuepa potholes. Chenro mar lose ne oduoko geno ne jodak. To kata kamano, wach mane ogol kod jatend migawo mar ndara Kipchumba Murkomen ne piny owacho ni kod rem mar siling bilion 900 e tieko gedo mar nderni mane osechakore kod kind kaka gedo mar ndara no osebet kadhi nyime kelo kibaji e chuny jodak. Ndalo moko ne constructors gino biro to gitiyo to giwuok, gitiyo to giwuok, ne giting'o gigi giwinjo ni kia gidhi Eldoret. Koro santo waneno ka giduoko gigi ka koro wakia kata gidhi lose te kata gilose nus. Wasewinjo rumors mang'eny ni ndara ni oduok to 5 kilometers, ndara mono nego los 28 kilometers. Wadwa ni contractor onyiso adier ni chwado 28 koso chwado 5. To mar ariyo kata ka dipo ni giloso 25, 28 or 5 kilometers to gikaw gi consider wach CSR mondo wakete public participation mar mamboleo chiro mondo luor gi lam market techni mar liel kanyo gotieno nikech insecurity. Kod mar ariyo nwawinjore ni nitie ndara mawuok Obuolo junction nyaka got Nyabondo ni chwado lam nyaka malo gi consider nderni go. Wakwayo ni mondo sirikal wane yie mondo ndachwane odhi kaka nosepange kilomita 28 mondo yawnwa area ni kuwuok ka nyaka Nandi nyaka pato Western. Malingling mar Ramogi TV oseyudo yango ni ndarano en achiel kuom mago ma omenda manoket ne nyalo ng'adi. Kamano en okang' manyalo rocho chenro mar gere. Bad migawo mar gero nderni madongo Kenya ne omiyo kembe 3 tich mar gero ndarano, ma bende otudo kembe 3 mag rego niang', Kibos, Chemelil kod Moroni. Ne jodak, rach mar ndarano kuom thuolo ma ok tin ne higni 25 mosekalo osethiro dongruok kendo koro geno margi en ni gedo mare biro chiero dongruok mag gwengego. Kendo gimwang'eyo nitiere dhowa man gi slaughter ka international slaughterhouse monego bed ni export ringo madhi oko ka dhi international airport. Mar ariyo wan gi otende mantiere kae, kaka kae wan gi hotel miluongo ni Everest, otend ni osekoso customer nikech ndara rach. Wan gi Chinatown within Mamboleo kae, Chinatown oselose customers nikech barabara rach. Wan gi Mountain View hotel oselose gik moko nikech barabara rach. Wan gi Wigot Gardens oselose gi jowo matindo tindo matimo ohala matindo mondo chiemo bi kae ok bi, nyaka jowo man gi ute onge tenants mabiro dak koni nikech ndara rach kana to dhi town. Ili sisi kama madriver hata tutakuwa tuna connect from here to Chemelil to Moroni kuliko kuzunguka ile njia ya Kericho. Kwa hivyo hii barabara ikiisha, I think Mamboleo pia itagrow kama as a business center. Gedo dhi nyime sani kata ka odhi mos. Geno maduong' en ni biro tiek ndarano kaachiel kod dongruoge mamoko ma otud kode mana kaka ne ochan. Edwin Okoth, Ramogi TV. Apedha manotim ewi kuong' ma ok opuodhi kod yedhe mamero ji e pacho ka osemiyo ondhi lita milion 1.7 mag kuong' ma ok opuodhi kaachiel kod yedhe mamero ji manengo gitara. Jagoro mongirore migawo mar arita Raymond Omolo wacho ni apedha makamano bende osemako kong' kang'ara lita milion 1.6. Changa gi busa mosendhi bende chopo lita 330, 824 kod lita 112, 915 kaka giluoreno. Omolo wacho ni luoro nitiere ewi kaka moko kuom oganda madho nyasore asasa ka akota 347, 944 mag nyasore osendhi kowuok e gwenge mag Masawa, Ugwe kod Hoho mar Okak. Mano bende koro kelowa e thuolo mokwongo ma bende wakawe yweyo kapok wadhi nyime. Kamana Nyasara Singa iwacho ni Ramogi ler e gwenge mag Umoja. Mark Aluga Japenga achiel mar Abom Center ibendi wacho ni kete mana e Ramogi TV kanyakla kod mediator John Olwendo mano ward Alego Siaya ibendi wacho ni Ramogi TV iluwo weche manyien e yo makare. Kamano Freddy Kouma kata Agabo Wardmin Adundo ibendi wacho ni Ramogi TV idhi godo nyime maber ahinya. Wadhi e yweyo matin
Manyien. Kata kamano kawaduogo wadhi bedo kanyero kod chenro marwa mano mar mine wacho wendowa osechopo e studio semole studio kendie kendo oikore mano Profesa Nancy Buka mawuok e mbalariany mar Aga Khan. Obebedo ka wuoyo kanyero e thuolo mar mine e paw fuambo mano mapacho kende. Kikidhi mabor waduogo bang' kinde machuok. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Luok lweti kinde ka kinde ka itiyo kod sabun kod pi maler kendo mamol mondo igeng' landruok mar tuo moro amora. Machiegni kendo kwan mag joma mine e kuonde tiegruok mag fuambo pacho kendi ni malo kopim kod mago mag joma chuo. Kata kamano thothgi ok nen e ute fuambo. Gidhi kanye? Mine mantiere ute fuambo bende kale pek maka kod kacha. Kata kamano thuolo margi pod lach e pauno. Makonyowa e twagni odhiambo makawuono en Profesa e mbalariany ma Aga Khan kod jakanyo e kamishon manono tiji jofuambo mano Profesa Nancy Buka. OIMORE kendo machiegni. Erokamano mar tudi kodwa e Ramogi TV. Erokamano. Mana kaka wacho kanyero en ni sama wantiere e colleges kata mbalariany ma opuonjere weche mag fuambo to e class iyudo ka joma mine ng'eny kabisa. Kata kamano chopo ni koro jintiere tich kaka e kambiwa kendi to iyudo ka kwan mag joma mine gi odok piny. Gidhi kanye? Ang'o momiyo gilal? Erokamano Jael, iwache makare nikech king'iyo sama ji tiegore e university nyithindo manyiri ng'eny, mine ng'eny. To kochopo kama koro gidonje tich e udi mag lendo kata kar ndiko, joluo wacho ni kar fuambo kod keyo. Ok iyud ka mine ng'eny kata nyithindo manyiri ng'eny. To ng'eny gidonjo to ok gibedi aming'a. Nikech gik mopogore opogore. Mokwongo iyudo ni kata seche mag tich ma jofuambo gi keyo tiyogo opogore. Ka wang'iyo sani pod intiere kaendi. Mano nyiso ni ka in gi nyithindo kata gi ng'ama dichuo e ot to ji penjo ni to Jael ang' nowuog sadi, to ang' nodhi oted sadi, to odhi loso nyithindo sadi. Nyithinde dhi konyore nadi koonge. Koro mano miyo iyudo ni joma nyiri kata mine bedo gi tabu mang'eny nikech pogruok, mondo yud thuolo monyalo pogorego ni otiyo kendo ng'iyo ode bedo ka pek nitiere. Mar ariyo, tij fuambo gi keyo ok en tich mayot kaka waparo no endo. Iyudo ni en tich matek samoro kaluwore gi wach midwa kelo ne jopiny. Mondo ikel wachno endo ne jopiny nyaka idhi imanye. To samoro imanye kaendi koko nitiere, samoro be lweny nitiere. Waseneno ka ng'eny jofuambo gi keyo hinyore e yor mar tich. To mano gima buogo joma mine. Omiyo ok gidwar ni mondo gibed kama koko nitiere kata kama lweny nitiere ma ginyalo hinyore.
To gima kendo kelo tabu en ni iyudo ni ok wayud ranyisi ma nyalo konyo joma piny, joma ginyalo neno mabed kaka examples or wawacho ni mentors or exemplars. Iyudo ka chwe mang'eny, mine bende ok ng'eny e okang' ma malo e offices mag mag jofwambo. Koro iyudo ni ng'eny joma piny onge ranyisi ma ginyalo neno, ma gineno ni ka abet ka yendi aming'a kata katiyo matek tanyalo chopo kama ng'ane ochope. Mine manitiere kiwango go iko gin joma tin. Giten kabisa. Ing'eni intiere janyuol moro ma bende winjo kaka iwacho sani to wacho to manyiso ni nyara ma bende achulo ne mondo opuonjre weche mag fwambo cha aketho pesa na koso? Ok oketho pesa ne. Ok oketho pesa ne, kendo wadwaro ni monde nyithindo manyiri kata mine obedi e tij mar lendo kata tije ma ndiko. Nikech king'iyo chokruok mar piny e population manitiere piny, mon gin nus mar population noendo. To nitiere gik ma odhi kor kamine, ma kamine onge e udi ma ilose weche gi eki mondo ong'is jopiny, to nitiere weche moko ma ok chop ne jopiny. Koro ber mondo mine medo bed kanyo endo mondo ging'is ji gik matimore maluwore gi kaka mon nyalo dak kata gik ma affect gi e ngimagi. Miyono kata janyuolno endo ok oketho pesa ne nyathine, nikech gintiere gima timore ni onego bed ni wajiwore mondo wabedi, nikech ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet, ng'eny ji ok bi bet. To mano gima watemo kabisa kama atiye ni wakonyo kendo wajiwo mine mobiro somo e programs ma wantiere mondo gitem bet kendo girit tich, kendo wakonyo gi, wamiyo gi ranyisi, wan gi puonj mondo gimed bedo e tije go eko. Gima kendo osetimore ni technology mosebiro ni endi osekonyo mine mang'eny kabisa. Nikech iyudo ni technology konyo mine, inyalo tiyo gima waluongo ni flexi work. Inyalo tiyo ka in e office, inyalo tiyo kata ka in e ot. To mano konyo ji mang'eny. Koro gima watimo ni wamedo tiego mine mondo gibed gi skills go eko mondo migi tich mayot. Koro inyalo bet ni odi ng'iyo, jogi ng'iyo, nyithindi ng'iyo, to tiji chande be ok tim ang'o? Ok kethre. Nikech mano bende bobiro ni to sama koro ineno ka jailieta pod entiere tich nyaka sani, en saa 3 otieno, dhi mana saa 4 pod otiyo. Nyakoni kata mamani en obede ode saadi, orito nyithinde saadi, ere kaka, nikech tich be nyaka itim, ere kaka koro iketo ratil makare e kind tich kanyakla kod familia mari kata ngimani mamoko oko mar tich? Gima timore ni kata tije moko ok yot, obed ni in laktar, obed ni itiyo kata e tije mamoko, tije tetek, to en chiwori ne tich ema biro goli oko. Gima ber gi tijwa ni endi ni sani endi technology osekonyo e yo mang'eny. Inyalo tiyo kama intiere, inyalo timo moko kama intiere, moko chuno nyaka idhi e office ni bede office. Koro ena ni ipangori e yo moro ma inyalo timo tiji to odi bende inyalo rito. Ndalo machon kane watiyo e udi mag fwambo gi keyo, kane pok adok e puonjo, piny ne tek, nikech nyaka nidhi e office gokinyi, idonjo saa 12 okinyi, tang' iwuog saa 3-4 otieno. To en kamano endo pile pile. To samoro bende kisechiko ni kawuono ang' nadonj chon, to kore ka wach moro maliet owuok, breaking news monego bed ni ichaki gomo idok. Notimore mang'eny kabisa. Koro iyudo ni tich ne tek ahinya. Ma king'iyo ni to ang' na achak kata paro wach dak, adhi paro saadi, to ang' natim mago eko saadi. Nasi dibedi ni mane momi wacho ni mine kata nyiri mantiere fwambo ok kend? Well, ng'eny gi nitiere mose kendo morito udegi mang'eny kabisa. Ok apar ni wanyalo wacho ni mano endo e kaka en. Nitiere mine mang'eny modak kendo morito udegi, kendo ma nyithindgi riek kendo somo maber, joma odak kodgi bende mor. And mano endo timore sani nikech nitiere gik ma konyo mang'eny. Achiel kuom gi en ni inyalo tiyo kamoro amora ma intiere. Mano gima osekonyo. To gima lich ahinya en ni onego bed ni wan gi mine e telo
e udi mag fwambo gi keyo. Kik obed abeda jafwambo kende. Ok obed jafwambo kende. To mar ariyo en ni ka minego eko nitiere, kata ka waneno minego eko e udi mag fwambo gi keyo to gin e telo, to biro konyo joma piny nikech gibiro neno ni anyalo katiyo matek kendo katiegora to nitiere kama anyalo chope. Challenge manitiere sani en ni mine manie telo e udi mag lendo gin giten kabisa. Inyalo kwan gi mana kata lwet achiel. Koro gima watimo kaka wan e university en ni wamiyo thuolo ne mine madwa tiegore mondo gibed gi knowledge and the skills maka koro ka gidok e tich to gin gi certificate mana kaka gama dichuo wadgi. Koro giyudo ni ka chance moro wuok to gin bende ginyalo mana idho kaka joma chuo bende idho. Koro watemo kabisa mondo wajiwgi ni gima dichuo nyalo timo kata in inyalo timo kendo buon timo maber kabisa. Anyalo ng'isi ni ane commission tasebete complaints commission mar media sani endi dhik ni adek. Anyalo nyisi kama bete ni endi ne complaints kata yuak ma ikelo ni jafwambo gi keyo ma miyo otimo onge. Igni adek masetiyo gi eki onge yuak mosekel ni ng'ama miyo otimo kosa makama. Mano nyalo biro teng' ariyo. Nyalo bedo ni samoro gin too careful okodwa ni mondo chwany ng'ato kata bende nyalo bedo ni tijgi ler ahinya ma onge makosa magitimo. Nyalo bet kamano to mar ariyo bende nyalo bet ni samoro tich mimiyogi nikech ing'eni gima timore e udigi eki mag fwambo gi keyo ni samoro ineno ni tije moko ka jatelo en ng'ama ok en forward thinking or progressive. Iyudo ni tije miyore mene gin tije ma koko kag nowuoge ineno to tije ma chuo dhiye gin tije mango kwang no wuoge. But wanyalo also ng'iyo on the positive side ni ndalo machon ndio ne nitiere to weche go kosa ni ndio osetimo ng'owa osedok piny. Koro kwande kamine weche gi ikelo mang'eny. Nyalo ng'iso ni either gitiyo maber and I want to believe ni gitiyo tijgi maber. The other reason en ni samoro ni tije miyorogie ok gin tije moko mabiro timo ng'owa mabiro kelo koko kata tungni tije goeko. Sama koro wadhi ka watieko wacho kanyo ni nitiere thuolo mathoth ne joma mine e pawni kata sekta ni. Adwa ni wuone jafwambo mamiyo mabende koka chako kata mantiere moko mabende chuny gi tho ka bende wawacho ni gionge fwambo kae bende nyiswa ni to gin kanye giweyo tijni koso ntiere kaka gidhi e branches mamoko mag fwambo. Gima nyalo ng'iso joma tindo madwa donjo tich mar fwambo gi keyo ni en tich moro ma iluongo ne calling. Kani calling wawacho nang'o en luong. En gimoro ma igolori mondo ikony nikech en gibo luongi. Pesa michuli no endo mano ber kendo nyaka chuli but king'iye ni en gima oluonga kendo en gima hero timo kendo akonyo oganda mag piny to ikete chunyi to biro mori kabisa. Ibiro time kimor kendo ka in gimijingo. Gima timore en ni iyudo ni samoro gima duoko ji chien en ni odwa ni mondo odonje tijno endo kata odhi osom gino endo to kako yud konyruok monyalo dhi somogo bedo matek. Koro gima watimo kaka wan Aga Khan University kama tie en ni warwako joma biro somo madwaro tiegore e weche gi eki to wang'iyo ni oriek onyalo time kendo en gi commitment ni obiro time. Tiyudo ni e kanyo endo bende nitie joma timo ng'owa joma oriek ndio odwa nosome to nitiere kaka lwete ok nyal timo ng'owa ok nyal chopo nikech kaluwore gi fees michulo. Koro watemo kabisa mondo wakonji wamanyo negi kaka ginyalo somo kata koro wachopo kamoro e okang' mar konyogi mondo gibed ni ginyalo chulo. Mano kokalo sponsorship. Yes, mondo giyud kaka ginyalo konyore. To moloyo mago eko te bende wageno ni mentorship en gimoro ma important kabisa. Kibet gi ng'ato manyalo puonji
mamako lweti manyisi ni tijini ndi asetime kendo asenyalo kendo mae an example of what giminyalo bet mano konyo ji kendo miyo ji jomatindo bet gi positive attitude ni gini ndi ginyalo timo ng'owa ginyalo time koro mano gima wageno kabisa kendo watiyo gi joma osekadhe yore gweko gibet joma chuo gibet joma mene mondo gijiw joma tindo so that joma tindo gi kinyalo timo ng'owa nyalo tiegore kendo nyalo timo tijini ndi gimor en gima wakao matek ahinya ni e piny kaendi gik moko nyalo timore kata ji nyalo timo gik mopogore to gi kinyaka ket e ler mondo ji ong'e to kanyo endo is an important part of media in society to mondo gino endo timre jochuo nyaka bedi mine bende nyaka bedi erokamano aneno kiwache maber ka bende sawa bende ochope giko mana kaka iwacho ni mine bende kelo thuolo ma ntiere sigana kata gik mamoko ma bende nok nyakete lela ka joma fombo ma mine onge mana kaka chenro ni mano mar mine nyalo ma bende kelo koda an Jailieta emomiyo wantiere kae erokamano inya professor mar bedo kodwa e odhiambo makawuono ka bende erokamano inya nyakwara Moga Jwang wa bende wadhi e yweyo machuok kata kamano wakelo ni sigana mar jogoeko ma bende odar kapango mano e kar dak ma Kibra Nairobi kendie ka bende gidhi mano mar chako dak dala mano sigani ma bende biro bang' kinde machuok. Kaka neno biashara kaka dhi okagomb dok kuno ingeni kuno nadak kibati nadak from hand to mouth jok mane odar Kibra e boma ma Nairobi ochako ngima manyien ka gitimo ohala kod pur e gwenge makaluo. رمضان ده حياتي رمضان ده خيالاتي يا رب دعاتي تقبلها Dari chapi zako zinakaaje? Akini za kiajabu ajabu. Tamam ni nyami nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu tumia unga wa Raha Premium ngano. Nyiewo mokuona mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Chenro mar chudo kokalo e yor simo ni kod arita maber mana kaka bengi kendo imenyo gi migepe mochung'ne omenda. Machiegni kabisa jok moko ma bende nodar Kibra e boma ma Nairobi kendo koro doke gwenge makaluo wacho ni ngima mano mar gweng orwakogi kendo gisedonje pur kanyakla kod weche mag ohala magi wacho ni oloko ngimagi. Dweche 4 bang' dok pacho moko kuomgi wacho ni ok gidog kapango. Eric Owenga luona sigandgi. Gweng ma Ombei e kachum Odura Manyando, Kisumu County. Jogweng odich e tijegi kaka pile, sapar marwa ochomo dala Mayande oyudo wendo mane osedak oko kuom thuolo ma hao higni 30. Tobias Ochieng ne odak e Lora Maline Saba e Kibra, County ma Nairobi kuom higni buora. Noloko dak mare dwe mar 12 higa mokalo ka en achiel kuom ji 36 manodok pacho tok dak e boma kuom thuolo malach. Kawuono orwako e ode madala. Kaka naduogo dala. Exactly immediate family negi mor zaidi nikech mano ne ywagi nikech naselalo oko mang'eny. Osiepega machon be manang'eyo. Nitie jodala jogweng relatives mong'eyi negi mor.
negipenja ilal kik ilal kendo. Dak ne ok okum thuolo ni ne okete kama tek wira ni kata dok dala ne ok yot nikech no onge kata ot. Kaka nanoko zaidi ot nolwar. Koro ot kolwar no mane chanze mano mona biro nikech kabiro abodhi lawo nindo. Mane mamona to naonge gi pesa manyalo gero go ot moro. Anyuolo chieng' onyiso mor kuom duoke dala. Alo mano dak oko nolal moko odna kata sukari. Kata go simo oko maki. Nolal chuth, nolal. Ma chunya nosea kuome. Ne ok en nyathina. Koro kano biro ne jogo timona maber. Mago erokamano. Ma jomoko nobiro ka odiochieng' achiel mokelo na wach ka idwa kele. Na mor odiochieng'no. Okinyi ka piny oru, Ochieng' chopo e senta ma Kiliti kae mar chwalo keyo. Noyudo sir koa kuom riwruok moro ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Natural Capital Trust NCT. Ogeno ni ohala mar kothe kod lewni biro loko ngimane. Gima nomiyo ne gikela dala kae en thagruok mana thagora Nairobi. Owacho ni ngima madala ber kode kendo pok oparo dok e boma Nairobi. Kaka neno biashara kaka dhi ok agomb dok kuno. Ing'e ni kuno nadak kibati nadak from hand to mouth wazungu wacho kamano. Ngima e gweng' bende orwako Patrick Opoto ma bende ne odak Kibra kuom higni maromo 40 kowacho ni no ae boma gi lwete nono. Sani odak e gweng' ma Siha e kach ng'wero ma Ugunja kowacho ni oyudo fungruok e gweng'. An awuon to ok naneno karach nikech ok nadak oko mudago ni nahero. To koro sama pana ng'umni gatim koro dhieri mosiko ka medore. Koro kana nwang'o romo kod osiepena ma joka Natural Capital Trust bo wuoyo kod ma giyien wanyalo duogo. Ok naneno ka en gima pek. Kendo nyaka nyaduo kae aneno sedhe ka bedo maber. Nikech tich mane gima matin ni abenda arite maber. Dweche adek bang' duogo Kaluo nochako ngima manyien e gweng' kod min ot manyien. Ok orach en jahigni 40 but bende kana wuoyo kode na an to ok agomb mondo mi kendo chaka bed kod family moro machielo kaluwore kod uwezo mara kod ngufu mara kachalo. Mak mana nanyise ni an ka nwang'o nwanyalo bet maber to aonge waswasi. Riwruok mar NCT siro oganda madok e gweng' kaka yor kedo kod chan kendo mae jiwo geno ne oganda e chenro ma itemo e tielo mokwongo e counties ma Kisumu, Siaya kod Vihiga. Initially, people were a bit pessimistic about this project. They said it was unbelievable that someone has money to take people home, to give people money free, not alone, and therefore they thought it was a hoax. But having seen that really we have settled all these people, now we have a lot of interest from across the urban slum areas in Nairobi. To me, I believe the program is timely. It is a good program, empowering people economically, because what has made people to move from rural areas to town is to look for employment. But people can grow economically even when they are still in rural areas. Oganda maromo 51 mane odak e Kibra kuom higni modhuro nyaka sani oseyudo kony kama oting'o gero nigi udi Kaluo, yawngi ohala kaka mag uso cham, orego e kind mamoko maloyo bet kapango gi lwetgi nono. Kaluwore kod lipot mar riwruok pinje e thuolo mar higni 20 mokalo, kwan atamalo 75 mag bombe madito osebedo kadongo e yo moyumbore kaluwore kod nok mag thuolo mag tije makinde duto chuno oganda mondo gidhi gidag e kuonde dak maongohore kaka Kibra. We started with Western, and that's because we found the population from Western was higher in the areas we were focusing on in Kibra than other areas in Kenya. And that was actually a key motivating factor.
And also in Western, we had made links and contacts this side, so it was easy to get into the ground. Nasichopo stage no, madhi lose hope ki maisha. Nikacha neno life ni tera kanye. To gin samadwa lose hope no, gine mane gitinga, you know, they gave me the breath. Anyalo yueyo kendo. Tanyalo recommend jomoko ka ginongo support machal kamano. Mondo gikony. An gi osiepe mang'eny mawe kuno tang'e kaka gichandre, ang'e kaka gintie. To gidwa dak maisha no, gidwa loko be maisha gi nikech gin gi dala gi kuma ginyalo daki. Sisi silichukua kitu kama 9,500. Mana kaka gendri mamoko monodak woko kuom thuolo mang'eny ahinya to boma Nairobi. Rangisi kuomgi Endra Patrick makoro wacho nong'e chon boduog e boma ma Thika ka dogo kang mabor ahinya to weche mag dongruok kaka pidho jamni. Eric Owenga, Ramogi TV, Vihiga County. Erokamano ahinya Eric Owenga kuom medo mana luwo mano kanyiro siganda jogo mabende nodar dweche 4 mokalo. Kawadhi nyime eni tielo mokwongo mar chako tiyo kod lony manyasani iluwo chanjo mag nyithindo matindo ochakore kaunti ma Kwale. Chenro no kawo nonro mar kido mar nyithindo matindo kaka lith lwetgi kod picha mag wengegi mabende itiyogo e nono kaka imiyogi chanjo mag geng'o tuoche nyithindo. Kaka Judith Omondi lero, chenro no bende kawo picha kod duond jonyuol gino manyalo konyo iyang gond nyithindo kata e kinde magilal. Kar thieth mar sub-county ma Kinangwe, county ma Kwale. Chenro mag chanjo nyithindo matindo dhi nyime. Chanjo ma itimo e yo ma opogore gi mapile, seche 2 kende bang' nyuol, nyathi ka nyathi ka okido mar lith lwete, ka itiyo gi lony manyasani mar yango nyithindo mayom, ma ong'ere kaka biometric registration. Jolony kwongo lero ne jonyuol, kendo kawo pachgi e wi chenro mag ndiko nyithindgi e yor mbui, kapok okawo nonro mag nyithindgi. Lony makamano konyo jochiw thieth kod jonyuol e luwo kaka nyithindo yudo chanjo madwarore chakre nyuolgi nyaka gichop higni 5. We've realized that we don't have a way of tracking children, especially about their vaccination system and history, and being very well when we talk about biometrics, when they are almost 10 years and so forth, and 2 years. But 2 hours after birth, this is, to the best of our knowledge, this is the first time you're having such a system happening. Chenro manyasani ma ong'ere gi dhongere kaka Digital Biometric Based Vaccination Management System ne ochuog kod duol matimo nonro mag thieth KEMRI kuom tudruok gi mbalariany ma Nagasaki kod kambi moro mar piny Japan. Chenro makamano chakore ka ipime tielo mokwongo e kaunti ma Kwale. Kopogore kod kawo picha kod lith lwet nyathi, duond janyuol bende yango e simu mabiro kane poni ng'ato chuogore mar riambo ni en janyuol nyathi. Akishaturuhusa kuishatupatia go ahead ya kurekodi mtoto wake, tuna create profile ya mama, profile ya mtoto, tunampiga picha mama, tunapiga picha pia mtoto. Alafu ndo tunachukua nini? Vidole zake. Na indicate mtoto amezaliwa leo ndio, lakini mnajua mtoto akishazaliwa kabla atolewe hospitali inafaa dungo zile shindano za BCG. Na baada hapo after 6 weeks, 10 weeks, 14 weeks kuna shindano kwa zinamgoja mpaka 18 weeks. Unaona? So kwa hizo shindano kuna venye inafaa apatiliwe. Thoe mag nyithindo manie bwo higni 5 pod en midhiero ma piny Kenya medo kedogo ahinya to e gwenge madhiero kwako. Kata obedo ni chanjo nyalo gayo tuoche mathoth kod thoe mag nyithindo, nyao kod wich wile tero nyithindo e chanjo pod nyiedhore kindo ganda moko. Zapewa kadi kama hivi, alafu na date ya mtoto, kadi ikapotea ama ikachomeka, ikawa mzazi umesahau ile date ya kuzalia. Sasa ukija kama hapa, madaktari wakiangalia wanaweza ona ile date ya mtoto. Midhiero mag corona kech kod oula bende osethiro chenro mag chanjo. Drought ilikuwa imehit sana. Sasa mama atafikiria mtoto vaccine ama atafikiria kwenda maybe kutafuta maji. Sasa hapo ndo sisi tunakuja ndani tunampigia ya kwamba mama shindano yako ya pili ni tarehe 10. Na tarehe 10 ni kesho kutwa utakuja kwa hii facility yetu ama utaenda hospitali gani? Alafu anatueleza. Akishatueleza tuseme mimi naenda Kwale, sitakuja kwa Kinango. Ikifika tarehe 10 tunampigia tena. Umeenda Kwale, nimeenda Kwale, ukadunga shindano gani? Nikadunga shindano 1 2 3. Hivyo ndo tunafanya nini? Hiyo ndo ni follow up yetu. Igeno ni jonyuol biro rwako chenro ni mar chanjo kod thieth mar nyithindo matiyo gi lony manyasani. Jolony lero ni nengo mare ok ni malo
kendo konyo e duoko piny ting' mar luwo nyithindo molew ne chanjo e gwenge. Duol mar Kemri olero ni gibiro yaro chenro no e thieth mar jotuo mamoko madongo ka gijiwo ni onyalo konyo e luwo nonro mag tuoche. In the long run, if we can be able to capture the person's clinical history from birth to death, it will actually give us a lot of information in improving diagnostics. Nyaka sani, chenro ni yudore mana e kaunti ma Kwale, ka jokanyo mochung' ne chenro ni kwayo sir kod tudruok motegno kod migawo mar thieth mar chwalo lony makamano e counties mamoko ma pacho ka. To expand to other areas where we will need to actually capacity build, which is key. Capacity building is the one that is key for this project. We will need further funding. For currently, we don't have that fund for that. We only have fund for making sure the platform works and advising the relevant stakeholders on the importance of such a platform. Poni ochwale gwenge dute piny Kenya, jolony wacho ni chenro ni biro konyo luwo chal mar ngima mar nyithindo matindo, kendo konyo e yango nyithindo gi poni gi lal, kata ka imanyo gundu mag gi e yore mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV. Chenro mag wuoth kod ohala norochore e boma ma Mombasa kaluwore kod oula mapek. Jodak kwano lal ka giwacho ni pi oula oketho mwandugi kendo rocho chenro magi mag yuto. Gavana ma Mombasa Abdul Swamad Nasir oyango ni chenro mag yaro oula nyalore mana ka koth odok piny. Ray Polo nigi ler ewi midhiero ma oula kadho wadh nam chumbi. Ngeso gokinyi, chuny boma ma Mombasa ne chalo nam. Koth maduong' mane ogoyo alwora no nokelo oula mapek. Oula mane mol e apeini kendo monjo koda udi. Jodak wacho ni koth nochako chwe kar saa 9 kogwen. Koth manorocho chenro mag wuoth kod ohala. Jodak ma Maweni mana kaka jowetegi mamoko e alwora ma Mombasa nochiewo ka gitemo tuomo kendo puko pi mane odonjo e utegi kendo giwago kethruok mar mwandu. Nidhika mimi tukao na miaka mingi. Nimekuwa na kuteseka kila mwaka mvua inaponyesha. Sasa kama sasa maji yamejaa ndani ya nyumba za watu. Evelyn Adhiambo mane owuok e koyo mar chwalo ohande mar mandas wacho ni koth osegoye kendo mono jonyiewo moko chopo ire. Tangu saa 11 nimekaa tu kwa maji. Vitu zangu zinaogelea, mandasi zangu zimeenda na maji. Kwa hivyo naomba tu usaidizi. Biashara zifanyiki sasa hivi. Kwa sababu maji yamejaa, hata mtu atakuja vipi paka hapa? Watu wengine tunatarajia watu wengine watoke pale vipi? Hakuna mtu anakuja juu maji yamejaa pale, amekuja yeye mwenyewe ni shida pale huko. Amezungukwa na maji. Kata obedo ni nderni e alwora ma Maweni osebedo ka iloso kod biloge mong'ere kaka kabro, jodak ywak ni odundu makeo pitaka okoromo, omiyo oula chokore kendo muomo nyaka e udi mag-gi. Moko kuomgi ne yoro pie ndara mana ka oyoyo ka giluwo chenro gi mag yuto. Mashimo pia yako hapa yameziba, ambao hapo tunahitaji washimiwa waweze kufika kutusaidia kwa ajili ya kufungua mashimo haya. Luoro nitie ni tuoche malandore kokalo e pimo chido nyalo medore. Kipindupindu pia tunatarajia sasa, maana sasa uchafu wote kama mapampers yote yamerudi ndani ya nyumba zetu. Inaweza leta malaria. Hii maji ni mbaya. Wakati wa mvua hivi huwa inatoa harufu mbaya. Na tuko na watoto wadogo pia. Na sasa hatuwezi waleta hospitali kwa sababu sasa mapapitiki madaktari wamefunga hospitali. Maana hatuwezi kwenda hospitali. Kodhno bende nomuno oganda josalam bago lamo mag nyasi mag Idul Fitr e paw sikund primar mar Ronald Ngala kaka ne ochan. Kata kamano lamo no dhi nyime e bwo tipo mar Memon Villa Mosque. Gavana ma Mombasa Abdul Swamad Nasir oyango chenro mar yaro oula mondo ores chenro mag wuoth kod ohala. As we are speaking right now, sub-county administration imepatiwa instructions kuweza kureport to the transport department na the teams are ready in case of any issue. Lazima mvua iweze kutulia, ikiwa kuna blockage then is when we will know there's a blockage. Boma ma Mombasa ni kod dhowath maduong' ma mwandu kaloe koa e pinje maoko kendo kawuok e pachoka. Omiyo dwaro nitie mar ruyo chenro mag reso wuoth e bomano kod alworane. Ray Polo, Ramogi TV.
Koro wadonje paw tuke kuma eduoko mag lig maduong' ma pacho kendi tim mar Gor Mahia noidho kendo telo e lig bang' loyo Police FC gol 1-0 mane paw tuke ma Kasarani. Gol mar Gor nologi Austin Odhiambo. Komachielo Tusker nokier nyaka thuolo mar 2 bang' kanologi 1-0 gi Nzoia Sugar e paw tuke Masudi. E duoko mamoko Nairobi City Stars noloyo Kariobangi Sharks 2-1 eka Bandari odhi amodhi gi Talanta gol 1. Tim mar Wazito FC noloyo Ulinzi 1-0